Mondo wawinjie chieng' chiro achiel kachiel wadhi Migori. The time mane wachako sani ohala odok piny. Issue mar uso sani wadok go piny kabisa. Ohala odok piny matin. Lakini kane wa start it ne en nober. Kaluwore koro tok corona ema koro ohala okethore. Mar ohala ka gimonego bed tenders ng'enyne dhi outside. Ting'eni ka tenders nie iye kar kae wan be wayudo pesa wan jok maloko ohala kar ka. Tenders mimiyo ji e county kar ka ng'eny gi dhi oko. Koro tenders ka nie iye koro at least waloko pesa gi pesa. Iyudo kata ka jok ma nyiewowa no thoth jok ma nyiewowa a e county ka. To kata sani gin ema ti ok ginyiewa. Iyudo ka ji matin matin ema nyiewowa. George Otieno kata Otuke Nyachula ma ji ong'eyo ahinya. Soko Mujinga ka wasebede to kaka nying mar Soko Mujinga ni nowuok ne en kuma ok ne ni ber ahinya. Koro miyo ne ji oneno ni onego obed mana Soko Mujinga nikech noonge ji, thoth ji ne ni loka cha. Koro nomiyo miye nying mar Soko Mujinga. Nyiso ni Soko Mujinga en kuma ng'ato ang'ata ng'ama ok ng'ato ang'ata ne nyalo biro to bedo kanyo to kata onge gima nitiye to ninyalo dhi bedo kanyo nikech en Soko Mujinga ma ng'ato ang'ata nyalo dhiye, onge sechego ne onge ohala manitime. Kendo mondo ne ohala dhi ka, ne en gima no otem kikele ji gi thuon kiwacho ni waterou Soko Mujinga to pod ok onyalore nikech kata ne obedo Soko Mujinga kamano, pod ok onyalore mar mondo ji obed e iye motegno. Ji pod ringo weye dhi e dho ndara ka gineno ni mano Soko Mujinga onge joma dhiye, jotelo ok thothgi jotelo ok dhiye. Jotelo lawo kuma chiro nitie maduong' loka. Koro ne ji onene ni Soko Mujinga ohala mong'ere kabisa. Wan kanyo gi ohand bucha. Gi mine loko e ohand alot, gi jo rech moko nitie matin. Hasa gima koro nyo dwa ting'e malo, nyo okelwa kaka johand jogwen kigolwa e dho daraja. Mwabiro wabedo kaa, wan kaka johand gweno. Koro miyo bet nyo ting'e malo nikech koro chuni ing'ama dwaro gweno ni nyaka idhi Soko Mujinga. Sama idhi Soko Mujinga idhi kawo gweno, idhi kawo nyaka lode. Higa 92 ni ne yudo ka nyithindwa ne wuok kuma bor yo kamoro ni kod giribe kocha to gibiro go amal e puothe malo Kadika ka to ka gimanyo hotel kuondgi to ne ok giyudre. Manyiso ni ne gidok ka giywak ni de bed ni igero negi hotel moro e Soko Mijinga ma jomoa e puothe nyalo chieme, jomoa e majengo nyalo chieme, jomoa kata lupe nam nyalo chieme, kata joma uso lewni gi wuoch around kata jo sitej nyalo chieme to nyalo dhi maber. Mano Soko Mjinga nyakwar Mgajwang' en kidieny mwamenye sokni.